mondo odhodhi. Un kaka jolony ka koro ng'ato owuok ni odwa dhi chiwo gimoro, ng'ato kata kaka an kama koro wuok na dhi nyakacha dhi chiwo gimoro, ang'o monego anyiew mondo amigi, nikech koro an ting'ino ok anyal bedo gi lony mar ng'iyo ni magi jomitimo kama an adhi e duka tawacho ni miyauru mae, ang'o maber kichiwo? Mogo no ber abera? Mogo ber, to nitie standard. Koro wan gi gima luongo ni coordination mar chiwo konyruok. Koro kidhi e county ka county, kidhi e sub county, nitie coordination mar chiwo konyruok. Ok idhi adhiya e camp ni akelo gini. Nyaka itim coordination, nikech wadwa ni wane ni gik moyudore matin gi, jomohinyore te nyalo yudo. Koro inya yudo kaka in iwacho ni janyakach, jonyakach moko be dwa mana kelo kony nyakach kanye camp ka wawach ni Nyadina, but nitie jomoko man Gemraika ma be dwaro kony bila no to pok oyudo. Koro iyudo ka camp achiel yudo gik mang'eny to jomoko hinyore. Koro nitie coordination matimore ma kony michiwo te bedo coordinated through the national government mondo ong'e ni kanye ma need nitie mondo ter. Koro jomoko kik kosi to jomoko yudo mang'eny. But kuom sani asewacho gik madwarore ahinya en shelter kit. Kich awacho ni karibu ji families 34,000 manoko to wasechiwo mana shelter kit karibu 6,000. Koro ineno the need, the gap is still very huge. Ji pok oyudo kuonde madake maber, e gini yudo ka gidake skunde. Thoth gi nie skunde. Koro ko yaw skul ka serikal maduong' olando ni yaw skul kawuono, jogi dhi kune. Koro shelter kit no dwarore. Wadwaro yadh pi, ng'ama nyalo konyowa chiwo pi maler ne jogi. Wadwaro yore mag thieth. Kich jogi dwaro thieth kabisa. Nitie nyithindo ma pod itere klinik madwaro no mi chanjo cha. Koro ka gine camp kanyo, ok ginyal dhi osiptal. Koro dwaro ni tero negi thieth kama gintie no. Chiemo be awacho, wasema na chiemo ni karibu ji 9,000. Chiemo no be dwarore kabisa. Nikech jogi pisa moro monjo gi gotieno, koro ok ginyal ting'o chiemo mane ng'ato nige ot. Shelter kit miwacho ni iyude kanye den pesa di? Shelter kit ni wang'iewe wan gi kembe mwatiyogo e Kenya ka. To kit ni iwinjo parts mawachogo gin gik mopogore opogore. Koro iyudo ka kwasechiwo kembe, watiyo gi kembe ma pinywa ka malosogi. Koro nitie standard manyaka gibede, kata par mana wacho no, nitie standard manyaka olu. Koro nyaka make sure ni king'iewo gigi to nyaka ing'iew gima is within standard. But ang'eni nitie jochiwruok ma osechiwo kony kaka ng'iewa mattress. Kich samoro iyudo ka sirikal mar county okonyo ji gi mattresses, iyudo ka ng'ato ng'iewo ngede, mago be pod warwako, nikech kimiyo ng'ato nget, ng'ato kelo mattress, to pod jogi oyudo kama nyalo ninde. Koro wan gi kembe maloso shelter kit ni, but king'iyo gik me iye gi donge wan gi kambi mar sabun, wan gi kambi mar sufria, wan gi kambi mar mat, kamane kok itim, koro gi assemble gi. But pod inyalo ng'iewo gik ma separate. Koro kinyalo ng'iewo mattress, kinyalo ng'iewo blanket, and then Kenya Red Cross wa coordinate gi sirikal maduong' gi sirikand mag county mondo wane koka kony ni chiwore. King'iyo mbele kama endi gik ma otimo